wadwa wachono is paroni make sense, huh? Ingeni Kenya ka nitiere gik moko ma king'iyo ka ng'ato timo. Te ipenjori ni to ng'ani kao jo Kenya ka jo mofuwo koso otimo gigi nekech okao advantage nekech mokwongo ker ne ok explain ne jo Kenya ni to ang'o momiyo no dismiss the entire cabinet in the first place. Nekech ki dismiss cabinet mari kata jogini igologi riembogi. Nyiso niya nitie gimomiyo itimo mano. Ok itimo mano nikech jo Kenya ne protest. Maybe protest can be a reason, nyalo bedo gimomiyo. Lakini imbe in your assessment kaka in koro ker mar Kenya. Ei cabinet gima ne in gogi. Ng'a mineno ni ok ti monego be ni iriembo tiwilo ikelo mamoko. Lakini en obiro to somo no price to wacho ni dissolve cabinet. Kose dissolve cabinet. Pok wanene media, pok waneno kamora mora, pok waneno kata mana cabinet secretary moringo dhie court mowacho ni en ofeel ni he was unfairly dismissed. Iwinjo. Koro will some time to chako duogo to somo no kendo another list of 10 cabinet secretary plus AG. Gima wanyalo penjo ker kata gibo miyo joma tindo koro ineno ka pod dhi mbele gi ng'anyo en niya. Sama no dismiss cabinet secretaries. Reason ne nango. To samo duogo apargi. Reason ne nango. To kaniti benitie gimora mora cabinet secretary ya apar moduogi benitie mora mane o complain kata mano dhi koto wacho ni I feel ni I was fairly dismissed onego koro mondo timre nade mondo winji ywak na mondo duoka. Magi gik moko timre. Emo mi neno ka pod joma tindo feel ni ya. Wan gaga joma tindo pod wa feel ni ker tugo gi pacho. Ker is not prepared. Ok en e kiwango mar winjo gima wadwaro kaka joma tindo mondo Kenya losre. Joyce, ingeni anyalo nyisi nikech wan ingeni samoro kwatimo gik moko to kwatim gik moko ne watimo. Watimo gik moko ka wasetimo nonro, waseng'iyo gik momiyo gigi timore. And Karoli no nyisi ni joma tindo kaka wan sani ok wan kaka joma chon. Ma inyalo nyiso gimoro to gidhi adhiya gikawa gido kaka inyiso gino gidhi ot. Gimomiyo ker oduoko for example Aden Duale a defense. Sani kiwuoyo gi ng'ata mane defense at whatever level. Ibo nyisi ni tenders mang'eny e defense Aden Duale matimo to proxy mag ker matimo tenders. Ko onge kaka no nyalo wilo Aden Duale okel ng'ama chielo nikech interest ne kaka president to gi Aden Duale no ni lies on Aden Duale. Mago gik mwang'e. King'iyo kata mana recruitment mano timre last KDF. Ibro neno disparities manti. Ko wan gimo wadwa kaka joma tindo, wan ok wadwa ng'iyo about tribe kata kama ng'ato yae. Wan gimo wadwaro en competency. Competency e department mora mokete ng'ato. Ana mane momiyo no penje kata express. No penje ni to in moko ben ka ikete minister Marosi. Moko men is a lawyer. Huh? Ang'o mika wa lawyer? Titiri roots. Penjo bende nyalo bedo ni nyaka sani koro wang'e ni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka oyiero jotend migepe. Oseng'ise ni ong'iyane face of Kenya. Matene no oyier ji kowuok e oganda dhoudi mopogore opogore. Mano bende ng'iyo koso ni dwaro mana jogo mantiere kod lony kata competence. Koso nego bende ng'iyo gigite. The moment mo ng'iyo competency. Nyiso ni ok wadhi bedo biased jok mwayiero because ok wadhi wacho ni kikuche kaka koro waneno governor moro ma Nyeri obire one of the media stations so wacho ni nyaka to migi slots mag cabinets aberio. Ingeni some of those sentiments be mamiyo ga samoro iwang kabisa Joyce nikech ok inyalo wacho ni a country manigi almost 50 tribes ni kastibire e media ti wacho ni uni nyaka miu slots aboro. Imiu kaka ng'a? Kwani nyiso ni nitie jomoko ma jo Kenya maloyo jo Kenya mamoko. Cabinet slots gina paga achia. To in already wacho ni miu aboro. Ko nyiso ni the remaining 13 ema koro jomoko pogi. So
Gima wawacho kaka joma tindo en niya, ka parliament nyalo winjo gima wawacho, to parliament odhiyo, to mana kaka wadwo penjo. Kindiki odwoke. Sama ne Kindiki obedo dismissed, ji notho ikwanyo bodies mana mkoro kwa jenga kujocho. Aya, nitire jomolal nyaka sani. In developed countries, kata countries mangi well working systems, kata lal mar ng'ata achiel kende miyo minister resign. Be ok nyiso, be ok orit kana ni nyise niya, ni ng'eni ng'ano lalo dego bende o resign. Lal mar ng'ata achiel moko nyalo explain kumodhi o resign. Waseneno kata prime minister ma Britain no resign just because a bill did not pass. Ko wan ma Kenya kama ji otho ji 50, but minister pod wang'e teka pod embe na kanyo, and explanation munyalo chiwo en ni kia ing'eni gino nochakore 2022, kasto gikawo gine formations moko kanyo to gibiro go ni ng'ato nochako ginego chiege kasto nego ng'ama chielo. Penjo